Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar ang'ich welo mowuok kuom MCS machon ma Siaya kotelni gi jakomgi Elisha Okuku ng'ado masiro gavana machon mar kaunti no Cornel Rasanga ne dhi laro kuom senete yiero mar higa mar 2027. E bwo riwruok margi mar Pioneer MCS CBO giwacho ni dwaro margi en Rasanga ochung e lo jo Siaya kaka seneta, gino mar Rasanga wuon bende orwako. To an kaka joma notiyo gi Rasanga ng'ama wase test, ng'ama wasebedo go machiegni mane watiyogo mwanyalo endorse ni kaber to nego dhi o legislate kendo oversight gik ma Siaya en Cornel Rasanga makamoth. Apani ka wacho mano to onge rach moro mwatimo. Wan wabro chung kode, wabro sere, wabro dhire mondo dhi. Omiyo wakwaye ka onene ka en dierwa ka ne wuod ruoth igol wi oko mondo wasiri mondo dwar kaka chuo dwaro. Joma nitiyo go mambeseni moko waneno ka ni senate kucha. Kendo dongruok matimore Siaya ka okonego waewa ni ng'iwa ng'iya ka jok manodong kucha. Ji duto nosedong nyaka gavana matiyo sani diere moro nopoko osedong. To kata kano dong pod noduogo timang'o otiyo. Obendo ng'iye ni kata jok ma koro nosetelo Siaya moketo foundation ka gin ga kanye. Siaya inyalo riemb mana ka ji go mbaka. En marwa duto jobed piny jogo mbaka mondo jowuoth wuothadi achiel. Kinda dwa make sure no by next month or so, within 3 months, waromi kendo ministers kande bendo be wanento wanyalo tayo Siaya ni kodhi. Sawa. Koro an ka giluonga tabiro to era neno ka giwacho weche mabeyo. To weche mabeyo kowach to ok nyaka lwa.